Nyakwara Mujajuang Jumani wuotho kela Homa Bay County kamoro niko kwanyo Kasipul Kabondo. Kumodo chieng' makawuono wadwa puonjore kit pith mar otungu. Thoth jo Kenya tiyo gi kitungu kaachiel kuom gino mabende iloso godo chiemo. Omiyo sani obedo gima bende jopur mang'eny okete kaka ohala. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile longani Alori nyaka Black machiegni. Berbe. Karibu Alori, karibu. Asante. Idhi nade? Adhi maber. An bangima? Acha maber. Kabisa Ruth. Wamor koni. Erokamano. Dichieng' makawuono ang'o ma idwa puonjo jopiny? Kit pith mane ma kawuono wadwa wuoyo? Kawuono to yie wawuoyo wach kitungu. Kitungu mang'ino, ok kitungu atungu. Kitungu mang'ino. Emo yie wawuoyo. Erokamano. Daher ni fur ne jopiny nyiswa nyingi gwenge ma wantie gi gima kawuono watimo. Erokamano, arwakou ahinya. Iluonga ni Eliud Otieno Ochieng'. Tinde an japur. Chon yanda japuonj, yanda tiyo tije moko, to samwa wuoyo ni to sani koro japur. Kama wantie ni ka iluongo ni Kokwanyo. Kokwanyo location and one kamiluongo ni Kokwanyo West sub-location. One ward wa iluongo ni Kakelo Kokwanyo ward. Manie Kabondo Kasipul sub-county. Kama sani endi watieni. Daher ng'eyo ni experience ni osebedo nang'o chakre ni chak pidho otungu mar ang'ina ni. To ka nichako nang'o gi pesa marom nade? Inyamange kono mati. Experience mar pidho kitungu koro wan go. Previously nwa pidho kitungu kadem maduong' kabisa. Nwa pidha mana mang'ino ni. To be embe no dhi adhiya maber. To koro sani aneno nwa chak watem lo makoni ni. Bende wapidhe. Macha nwa pidho in the open maonge system mwaketo mar drip line. Ne watiyo gi gik mwaluongo ni troughs. To sani to koro inchwa decide ni wachorre mbando matin mondo waket drip line. Be omi waneno ka nyak osewuok maber kama. So kitungu gi maber. Erokamano. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e kata bed godo kapok ochako pidho kitungu? Kitungu kidwa pidho, mokwongo nyaka ibed gi puodho. Puodho maber, malope ber, manyalo kawo ni kitungu. To kitungu to wayudo ka wachne ok tek ahinya, nikech kitungu, nitie kitungu machiek e lwala, kitungu machiek e lopge kama, nitie kitungu machiek kata e lowo ma anywang' marateng' cha. To pod chiek achieka maber. Kisebedo kod lo, tibedo gi pesa midhi ng'iewogo kodhi. Wacho ni koth kitungu bet nengone ni malo sani Kenya ka. Kuonde moko to nengone ber. To Kenya ka koth kitungu nengone ni malo. Ma kitungu maber ma hybrid beche dhi chakre siling 45,000, 44,000 kanyo kidhi nyaka 50. To eka achiel kidwa pidho eka achiel idwaro kitungu mar kilo 2. Kilo 2 no tieni nyaka ibed gi pesa moro madwa chopo 88,000, 88,000 ming'iewo go kodhi. Then nyaka ibed gi pesa machielo bende ma ji biro konyigo tich ka ok inyal tiyo kendi nikech odwaro tich mang'eny. Namba 3, nyaka ibed gi pi. Nikech kitungu ok en mimea maniyo sani to koth olal. Nitie samo odwarwa ni nitie pi manitie sate. To be ok omodh ni pi mang'eny ahinya. Tek ni pigno nitie sate. So nyaka ibed kama in gadieri ni koth chwe maber kata pi nitie. Then kisetimo mago duto te to koro ichako iparo ni to jakama kitungu na ni kache mora se lose tadhi use kanye.
So mago eko gin gik ma kapok ng'ato pidho kitungu to obedo kong'eyo. Kitungu nigi kidienje adi to in iwuon ipidho mane? Kitungu kidienjege ng'eny ahinya, gin e chiro agrovet ng'eny. Nitie ma hybrid kendo nitie mok hybrid. To wan wahero hybrid nikech hybrid chiek piyo, hybrid gi tuoche mang'eny ok makgi, kato hybrid gi be nitie kaka gimit moloyo ma ordinary cha. Koro wan to wapidho ma hybrid, to kata mana ma hybrid go nitiere species mang'eny. To wan to wahero miluongo ni Neptune F1. And aparo ni Neptune F1 is the most common kitungu around. Erokamano. Spacing kata nafas mar kitungu onego bedni bedo nade? Kitungu kidwa pidho to kungo wuok e nasari kucho to spacing diny. To sama koro wa transplante to adwa na tini atiya gi ranyisi ma watiyogo ka wan. Watiyo gi drip line wagi gin 15 centimeters apart. To nikech ng'ene wan plant population tieni plant population en crucial no. Koro e bur ka bur mar drip line wapidho kitungu ang'wen. So after every 15 centimeters waketo 4 seedlings mag kitungu. Koko bedo mang'eny, koko utilize the space maber. Makata kaka ma drip line, koro ipidho kitungu achiel ka. So that for every drip 15 centimeters apart, waketo 4 seedlings. Erokamano. Ere kaka iikolo land preparation? Yes. Land preparation, kitungu nikech bulb. Lo nyaka bedne mayom. Koro nyaka wadhi e process mar keto lobno bedo mayom. Maka wang'o kuot chonge gi mogeng'e. So wapuro maber, kat waloso beds. I beds wachak wapuro igi make sure ni i bed yom, kat wago gi rek ma obed flat maber, kat wachak waketo wuoyo mana mar dhiang' ma ordinary ni, wachak waketo wiye, mwachak wa mix gi lobno maber, wachanganya gi lomo maber, kat kok walei drip line. Okaw process matin. To otimo maber kata wawachni nursery kitungu kawo ndalo adi kapok itimo ne transplant? Yes. Nursery kitungu kawo jumbe 5 kata 6. Wanto marwa incho kawo jumbe 5. To kata at 6th week pod giber plant. Ing'ene ka ber to konego iweye mochal nodwa chako bulb e bed kucho e nursery. Idwa no o bulb ka ochak kwanyo chiemo chon koko wuok kuot piyo. Koro utieko jumbe 5 to ka ng'eny ahinya to 6. Arita mage ma in iwuon kaka japur itemo timo mondo iyud yuto makare? Erokamano. Kitungu nyaka rit maber. En ok en gima puoth kitungu ok en puodho milewone miriyone. En puodho mibire pile. Mokwongo nasewacho ni nyaka make sure isiki ng'iyogi ka be giyudo pi maber. Namba 2, kitungu chiemo. So nyaka make sure nomigi chiemo maber. Chiemo mwamiyogi
wamiyogi fertilizer, kendo fertilizer waketo in 3 stages. Immediately mwa transplant gi cha, wamiyogi fertilizer manyalo miyo tiendegi nyono piny motegno. Mano tiende koro chuno watiyo gi DAP. Kaeto bang' DAP no, gichamo jumbe 3. Jumbe 3 koro modho mana pi, to chamo DAP cha ting'eno wuoyo be iketo ne koro wuoyo cha be omedogo. To bang' jumbe 3, nyaka ichak imiye chiemo machielo. Koro sa jumbe 3 no, wadwa mondo koro chal vegetative part ne ochak grow. Koro nyaka wamiye another fertilizer mangi nitrogen mang'eny. Koro chuno ni nyaka wabi wakaw CN, fertilizer miluongo ni CN, emwaketo ne kato koro owuok goko. To immediately kwaseketo fertilizer no, mano bo chako chamo jumbe 3. Ok wayie nikech kae mwane. Ochako chamo mano ero jumbe 3. Kato koro wakelo ne fertilizer mar NPK ma balanced, ma nitrogen 17, P 17 gi K 17. Tiene watiyo gi gimoro miluongo ni ya triple 17. Kwaseketo triple 17, to nikech en puodho mwasik wang'iyo, be ibro ng'iyo, ibro neno ka chalo ni gima ochamo, osechamo mano tieko. Koro wachako waporo manyiwa moro waporo apora e wiye mar dhiang'. Wachako waporo apora mana makoro utiekogo. Erokamano ahinya. Kitungu timo maber ndalo mage? Kitungu timo maber ndalo ma koth. Wawacho ni kitungu ohero koth, ohero pi. Koro sama kitungu nyalo timo maber ahinya ka ok itim irrigation gi, to kitungu biro timo ni maber ndalo ma koth chwebe. To wan wawegi, wan to ok wang'e time, nikech wan gi pi, wan wanyalo pidho kitungu anytime, kendo wanyalo rite anytime. To be ndalo ma piny liet kama, kitungu dhi piyo, timo piyo malich. Koro anyalo wacho kata nang'o, kare kitungu kipidho gi through irrigation, to ber pidhe ndalo ma chieng' rieny. To other than that, nikech kitungu ok wapidh ni wadhi chamo gi te ot, wadhi uso gi. Koro wapitho sama market be wang'iyo ka nitie. Kenya ka en free market, kendo nitie a lot of import. Ang'eyo asesomo data mar kitungu ma Kenya ka ni 60% of kitungu mwachamo Kenya ka en imported. Koro kipitho ma sami pitho no, sami harvest o coincide gi sama jomoko ka harvest moyiene gi kelo ka, to iyudo yuto matin. To kipimo sama kitungu ma ok cha onge, makoro kitungu ma Kenya ka mantie, tiyudo yuto mang'eny. So another thing ma ng'ato nyalo timo en pimo sama ber. To be anyalo wacho ni kitungu be en mimea ma kite ber, nikech kitungu ok kethre piyo. From experience now, nikech asepidho other things ma be kethre piyo. Kitungu nyalo kano kata dweche 2 kata dweche 3. So ka market pod onge, tinyalo choka chiri mikan kitungu. Ma kigero store maber, mikane kama ber ma conducive, tikane akana maber ma iuse sama odwarore. Although sechego to koro weight odok nyaka dog piny matin nikech omedo tuo. Ken gimi use kilo. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano janeno marwa kuom kete Ramogi TV. Wadwa ni wakaw rusa moro mar dakika moko machuok, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Maninda dhi kudu? Maninda. Ng'eni kawuono no kuwinj maber. Koro kare onge wach. Abende namiye leo ni oluokna. We arangi.
odiochieng' majaber kendo maduong' ahinya ma ji duto te e piny kae odhialo. Adwa nyisou niya, beduru mamor kod familia maru, to bende rapar ma kuma en niya, meduru luoro jonyuolnu nikech gin ema gimiyo un e piny kae. An nyinga en Josephine Achieng', kata kuero unyaluonga ni Josephine Jos. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo ka bende adwa napar ni odiochieng' ma kawuono ayudora e kaunti mar Homa Bay, Kasipul Kabondo, kamoro ni Kokwanyo Village, kuma bende kawuono wapuonjore kit pith mar kitungu mar ang'ina. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e kuom kitungu aina ni? Okawo ndalo adi e puodho? Ber mage ma bende ng'ato yudo kotiyo gi kitungu? Pod wapuonjore. Ageno ni bang' chenro ni in iwuon kaka jalno ma bende nigi gombo mar pidho otungu idhi kwanyo ariyo adek ma bende biro konyi. Kwa dhi mbele. Daher nyis jopiny niya, chiro kata market mar otungu ni chalo nade gisani? Gisani kata jang'iewo an go kacha obiro okong'eno biro to pok osebiro. Kitungu sama wuene to beto ng'eny, adieri ema wawacho. Sama nie to beto ng'eny nikech oa Tanzania mang'eny, oa e pinje maoko mang'eny, to market ne nitie nikech kitungu ni en kende gima ok kos chiemo moro amora. Wanyalo use Homa Bay, wause Kindu Bay waka, wause Kuyugi, wause Ahero, moko wause Kisumu. Koro miyo market ne to nitie kendo kuonde ma wause nitie. Wantie kata gi mine mabiro abira to waro to dhi uso. Bende indi uwuon kaka japur iseyudo kony moro amora koa e county government? Okay, yudo rapana nyayudo. E county government oka rapana nyayudo, lakini pok akwagi. Ang'e ni kadhi adhi nakwayo to nyaka gimiya nikech ambe nasetiyo kuno. Wan e pioneers mag the county government ma Homa Bay. So kadhi adhi nadhi kwayo to ng'ech be wang'ege, ok ane gima nyalo tamo gimiyowa kony kopo nadhi kwayo. But for the time being, pok wakwayo, so pok gimiyowa kony. But I would urge extension service. Nikech nitie jopur moko maonge expert, ante apa ber, an gi ng'at mong'eyo, to jomoko ongego. So ka ginyalo provide extension service mondo jogegi obi olim jopur, to ber malich. Although an bende joma alworana kaendi manyalo access my person, to I would not mind konyo. Kamano. Bende in gi odiochieng' miketo thenge, wawach ni samoro inyalo hero keto kaka tiegruok mondo ipuonj jomoko bende mantie alwora man kae? Kabisa. Mano wayie timo. Nyich wasechano ni wabiro timo mano, to chien kacha nyich waluongo mana just youths obiro mondo wanyisgi kaka itimo gini. And I'm glad there's just one youth who just text me ni oseketo seedbed and all that, mondo wang' wadhi ire wadhi wang'ene kaka gire no chal. Kata sama inch wapidho nyanya ka inch youths biro wapuonjo kaka gitimo. Nitie moko mosechako. I'm glad ni gimwatemo timoni other youths are also coping. In challenges mage kata midhiero mage ma in iwuon kaka japur iseneno kinde ma bende isebedo kipuro? Challenges to ng'eny. Mokwongo, the first challenge maneno ni pur dwaro ni pesa moro nitie, ma ka gimoro siko ma emergency to you are able to face it. Number 2, pur, the prices of commodity of inputs or the malainya. Number 2, prices mag insecticides gi fungicides ni malo, including prices mag foliar. Then number 3, dynamics mag market be samoro nitie a lot of uncertainty. Koro ka nitie, although wan gi free market, but ka nitie yo ma sirikal can see how to control
imports mondo favor the local farmers. Nikech inyalo dhi e chiro kucho to ng'ato wachi ni wanto sani wang'iewo kitungu siling 20 moa Tanzania. You see? Tiene not knowing ni mamarwa kani to maendi employ ji, maendi okonyowa yore mang'eny gi e dala ka. Ting'eni ma kuchocho to en ng'ato kelo to kawo dhi. So challenge of the market will always be there. Challenge of expenses. Kata mana challenge mar fuel expense. Nikech pi mondo wagol pi ei aora kucho. The river is 200 meters from Kamwantin. Wan ge powerful pump manyalo kelo pi nyaka ka. So always nikech kitunguno be nyaka feed gi pi, we must pump. So sasa ma fuel ni malo to we spend a lot of money. Kamano. Inyalo ngekonwa tuoche kata kudni mabende samoro thago kitungu to gin ang'o ma iniwuon isetemo mondo kik ichop e level moro ma ibedo ni koro inyageng'ogi, ok ni koro itiyo gi pesa mang'eny mar ng'iewo yath? Tuoche to nitie mang'eny manyalo thago kitungu, but area wani tuo tin. Tang'eyo ni nitie pests be machako chamo kitungu kata gi e nursery. Koro wan gi mwatimo ni wang'iewo pesticide kata e nursery kucho wagoyo. After every 2 weeks or 3 weeks wagoyo. To waprefaga be fungicides matimo protection, preventive fungicides. Koro kwa go gi chon to koro tuo ok bi. Wach mogik manyalo wacho en ni pesa gi chiemo ni e loka. Kik ng'ato bukre kamoro ni tich otame na ng'ang'o to lo en go. Wamekuru use, watiuru gi lope ma wan go, wapidhi. Gimoro amora inyalo pidho, ok kitungu kende. Inyalo pidho kata oganda, inyalo pidho kata bando maber, inyalo pidho njugu. Inyalo pidho gimoro amora, tek nang'o, tek ni pidho nikech yuto tadiri madieri yuto ni e loka. So amedo jiwo oganda waduto te nyikwa Ramogi nadieri yuto ni e lo. Wadonjure lo mondo wayuti. Tich osetiyore gi sani bende ikonyowa e puodho kae, ji keyo kata ji harvest otungu ma bende osebede puodho kae, ma bende ne wawuoye kitungu mar Neptune ma en ang'ina. Wadwa neno kata wan wawegi wadwa dhi konyo jogo ma bende ni e puodho kae mondo wakwanygi watergi e sto. Wadhi uru. Wan be miwa uru gunia. Kel gunia wambo wakete. Kel gunia mar nyar Migori kata ma wawe ma oromo. Koro magi nyalo bedo sto kinde marom nade? Ma kata dweche 3, dweche 4. But gimwadhi timo, wadhi ng'ado itgi gi oko. Magi? Umene neno pala moro kacha, pala no wang'ado gigo. Kosetergi kacha to wadhi ng'ado gi, kata odong' mong'inore kende. Kata okete e chieng' to medo matuo. Kendo kiwacho ga ni kitungu kiwe motuo maber to nya budho. Watuoye. Wakete kita motuo maber monyalo budho maber. Iwacho ni farm price opogore? Farm gate price opogore. Opogore gi kosetere e chiro. Ke chiro kucho koro in ka transportation, isechulo juok mijuogo go ji county.
koro wadwa tero tunguwa gi, wabro ng'ado gi kaito waketo gi e stove. Wadhi uru. Koro sama wasea gi kitungu e puodho, mae kitungu mar ang'ina. To nikech ok dang' iuse kama mae obet maduong' maber, nyiso ni tuo be ber kotuo. Koro wadhi wakao pala, koro wang'ade gi kanyo to bet kamae. Mae koro inya kete chieng' otuo atua. Kitungu ka tuo maber to onya dhi mokao ndalo mang'eny. Koro gi koni mago moseng'adi. Magi moseng'adi. Mae size mabende wang'ni japur noyudo. To bei bende. Koro mae ohala. Ohala koro wuok ni sami tiyo matek, at the end of the day pesa midwaro, gima donjo ni ofuko no e gima lich. To mae kang' ouso, iwinjo kwacho ni bei opogore kaluwore gi kuma inyiewe. Inya ng'iewe gi dala kata e puodho kuma intie ni. To kata ng'at mang' ne ng'iewe chiro bei dhi bedo mopogore matin. Koro mae otungu mabende odiochieng' ma kawuono ne watimo ne harvest. Namba na miyudago 0722 27 38 30. Ne jalno mokao thuolo moneno chenro wani chakre ne wachak tae nyaka sani wachopo giko. Bende tim made an godo, tim momiyo chenro ni obiro kare. Yena mondo akau thuolo mar goyonu erokamano. Kanyisi ni karuoth oyie, wachak warom juma manyien. Longana Lori nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.